Ajuoke. Jatend piny Kenya William Ruto osingo chung' motegno gi kanise ma pacho ka kendo neno ni chik ma pacho ka oluw kendo kanisa omi thuolo mar tawo chenro mage ma onge donjruok moro amora. To ka olieko wach paro mar chik ma koro geto jugo kuonde lamo osuru, jatend piny onyiso jood bura kik chwal paro mag temo thiro dongruok mag chenro mag lamo. Ruto ne wuoyo e kinde mane oyuore nyasi mar lamo e kanisa mar AIC Milimani e kaunti ma Nairobi kama ne okwa oganda jo Kenya mondo omi omed lamo ne achiel mar oganda jo Kenya. E lamo e kanisa mar AIC Milimani e buore Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto ne oyuoroe. Oganda ne rito mar winjo ka dibed ni jatend piny Kenya ne dhi loso e wi auka mapek mar siasa ma sani chano fwadho oko jalupne Rigathi Gachagua e kom. Kata kamano, oling' thi e wachno kendo thuolo mare notiyogo e kwa achiel mar oganda kendo okwa oganda jo Kenya mondo omi olam ne piny Kenya mondo dwach Nyasaye kende ema otimre e pacho ka. Jatend piny osingo ne kanise ma pacho ka ni paro moro mane ochwal e od bura mar Senate mar chano juogo osuru e yuto mag kanise kod sadaka ok bi kadhe. And I want to give assurance to the church and to the religious institutions in Kenya that we will defend the right and the freedom of worship in Kenya, and it will not be compromised in whatsoever manner. Paro ma kamano nochwal e od bura gi seneta ma Tana River Danson Mungatana, paro mano okwedi gi jodolo kod riwruoge mag kanise ka giwacho ni en okang' mane dhi donjore e chenro mag lamo ataro mar chike ma pacho ka. Jatend piny osingo ni jodolo kod kanise mabiro loso chike mabiro tawogi giwuon kokalo kuom kuku mane ochuogi bang' njore mane otimore Shakahola. And I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves to develop how they want to regulate themselves and how the church, how religious organizations are going to go forward. Because that was the recommendation of the task force I appointed under Reverend Mutava Musyimi, that the religious body in Kenya will decide how they want to make sure that the freedom of worship in Kenya is protected. Owacho ni piny Kenya biro chung' motegno e neno ni chike ma pacho ka oluw kaluwore ni piny Kenya en piny moluoro Nyasaye.